ma Migori okinyi ma kawuono ichiew nade? To inyalo mana twak kod jopiny e kaunti ma Migori mar mondo mi wawinj ane pachgi kotudore kod midhiero kod kaachiel kod maling'ling' ma koro liekore ni nitiere dwaro mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Juma. Erokamano Joyce, kaunti ma Migori wachiewo makare. En okinyi ma jaber ka bende kinyalo neno toka ka nitie kod oganda mawuok e kaunti ma Migori ma bende ng'eny gi osegolo paro mopogore opogore ka otende kod paro mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Paro bende osebedo ka koro gidore koni kod koni. Waneno ka bende ne nitie maling'ling, nitie kata mana joritge moko bende nyaka sani koro oseda dhoggi ka otende kod ng'anyo manyocha otimore e kinde machuok mokalo. Ka bende okinyi ma kawuono wadang'e ni to oganda e kaunti ma Migori gintie kod paro mane? Waneno ni gino wuon gisiro paro machal koda mae, kendo paro machal kod ma ok en paro mowinjore e sama bende koro wawuoyo ni. To bende pone ma odhi nyime, piny Kenya dhi chalo nade e paro machal koda mae? Adwa ni mondo koro imiya thuolo mondo koro wakaw pach oganda mar ng'eyo ni to giparo nade. Kachako kodi, achak kodi ka in ka king'iyo kacha. Adwa ni kichako gi nyingi king'iyo kacha. Nitie paro kata maling'ling' mar thicho oko jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ka bende itene kod seyo mopogore opogore. In kaka japiny, paro machal koda mae inene nade? Kuom nyinga iluonga ni Ray Mandela, an jadak mar Migori County kaa, kendo seyo machopo mar thicho oko jalup ker Rigathi Gachagua, ato gi pacha ok en paro marwako sana nikech koka ne ochak tim investigation mar gimomiyo ithiche oko to investigation pok orumo. Koro ok onego thiche oko kapok investigation orumo. Koro kotim nonro moyud ni en adier ni gik moko miwacho ne en adier to mano kata kothiche oko onge tabu. To be awacho niya, Rigathi Gachagua gi Rais Ruto nogonegi kura set. Koro hata pani kopo ni ithicho gi oko to gidhi adhiya gite. In nyaka sama wuoyi ni nyaka ne siasa chakre kata gik mosebi ineno ka nitiere kamoro ma ineno ka onego chiw thuolo mondo thiche oko. Be nitie kanda funde mag chik moseketho kaka in ja Kenya chung' mare kata tayo piny Kenya kata mana chike ma pacho kae? Chung' mang'eny tanya wacho ni giseketho nikech kaka gin set ok anya wacho ng'at achiel to chung' mang'eny ma giseketho. Achiel ng'enygi nowach gi jo Gen Zs kendo nyaka gi sechegi pok gitimo moro amora kaka an aneno. Nikech ne wawacho ni ogol cabinet nogolo but oduoko aduoka moko moko ka kendo ministry moko emotimo changes mana moko mathin. Koro pacha to achiel kende mosetimo finance bill kende mosegolo to osenyise gik moko mang'eny mapok otimo. Erokamano, wakaw pach ng'ama chielo, e ng'ama chielo, kichori machiegni ka. E kichako gi nyingi, paro magidore, be ineno ka paro midwaro ni mondo thich jalup jatend piny Kenya oko en mana siasa koso nitie keth moko muneno kaka jopiny ma bende koro ber manya chiwo thuolo mondo koro thiche oko? Okay, an gi nyinga iluonga ni Emmanuel Ochieng' Onuna. To mokwongo, ok en gima sani kende, wasehinyore kaka wan jopiny. Nyaka ne wago kura, onge gima osedhi maber. Kendo en adieri makende ni tich otamo rais kaachiel gi jalupne. To kapok wadhi mabor ahinya, an akwayo ni kopo onego bed ni thiche oko, mano mokwongo namba achiel, nikech once en a dictator, ok onyal winjo pach oganda. Mar ariyo, en jalno ma wiye tek. An akwayo akwaya niya, kaber to onego bed ni odhi adhiya dala. Kapenjo wach mar wich teko, wich tek nade? Nikech nitie jatend piny Kenya to en jalup jatend piny Kenya. Ma thothne onego bed ni jalup jatend piny Kenya, jatend piny Kenya motelo. In wich teko ni iseneno kanye mamiyo ni miyo koro igole oko? Wich teko mare maseneno, wan kaka jopiny wasebedo kwa ywak kaluwore gi uchumi piny wasebedo kwa hinyore malich mokadho. To kwatero ywakwa to chalo gima odwa ni omed sikowa. Wechene mowacho ok dhi makare, kendo wechene mowacho medo mana hinyo oganda. To wich teko ne osea mabor. Gi sani nyocha osedok, owuondwa nodok chien, but plan ma en godo kaka wan jopiny, wang'eyo plan ma en godo sani. Odwa wuondowa ni odok chien to be onge gimoro amora mosedhi maber. Ka bang'e to chieng' moro kochako chung' kendo ni odwaro gimoro to odhi medo sikowa kendo chuth. Nikech plan ma en godo kaka wan jopiny Wan waseng'eyo, wariek, gimoro amora mowacho wawinjo kendo wawinjo kaka kaka owuoyo. Koro miyo wan, wan kaber to onego odhi adhiya dala odhi oywe. Erokamano. Ka weyi iwacho onego dhi dala. Nwaneno ka jatend piny Kenya masani William Ruto. Be chon nineno ka nigo siasa mineno ka jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne wacho ni we otanga tanga. Nwaneno ka bende mae ema nokony chal gima nokonye mobedo jatend piny Kenya. Chal ka gima gini chalo siasa momondo. Ere kaka mar cha to nokunene Ruto ne owito oko to ma to Gachagua onego odhi oko. Okay, erokamano ahinya. Abro duoki kawacho kama. Jatend piny Kenya kawuoyo kode kaachiel gi jalupne ni jatend piny Kenya jogi chalre, omiyo gik ma gitimo bende chalre, jogi richo te. To wan kaka wan jopiny wasehinyore kendo wawinjo ka chunywa lit kabisa nikech kaluwore gi timbe ma gisebedo ka gitimonwa, chunywa koro omoko sani saidi ma gima wadang' wawach koro onge nyaka gi sani kaluwore gi lit ma wan go. Kokamano, erokamano. Wakaw pach ng'ato achiel mapiyo piyo, mana mapiyo piyo. Be ineno ka nitiere gimomiyo Gachagua onego wit oko kod paro magidore gi? Erokamano jo Juma, gi nyinga en Sulman Songa. Kadwa wuoyo e wach jalup ker, an gi pacha kama to ok onego bed ni ithicho jalup ker oko. Nikech gimomiyo awacho mano, en nitie opira moro ma jogi chiyo ka. Kane ing'iyo chien kocha, iyudo ka chien kanyo tarik mokalo chien kanyo. Ne iyudo ka ne ker marwa notemo mondo mi oyiech cabinet oko. To kodhi oyiecho cabinet gi, to ochako tugo go opira moro, ochako chalo kaka ma kawo ogweno miyo odumb gi redi. Gineno oduma miyo gwend gi redi. Mano nokomorowa nikech ng'ama riek to ng'ama neno to neno gigi. Ker marwa dwa tugo kodwa nikech othicho cabinet to kochako duogo to ochako oduogonwa moko to moko bende ochako golo. Koro adwa wacho ni jalup ker en opira mage dwa chiyo kode kendo en wach madhi mbele ok daluor mar wacho jo Juma. Iyudo ka Kenya ma wantie sani, wan e Kenya ma wadachalo Kenya machon to sani wan e digital. Iyudo ka sani ka ng'ato dwa ni gima dwa timore Kenya to en ema koro ikawe ikete mbele ni mane ma ni en emoringe mano. Ka ok dang' aluor mar wacho ni Gachagua sani giseketo wach moro kuome ni samoro Gachagua emochung' e weche mag ng'anyo gi. Ooyo, Gachagua onge weche mag ng'anyo. Gen Z ng'anyo ke gin giwegi. Koro mae ema miyo gidwaro ni mondo mi gigol Gachagua oko. Erokamano, sawa orumo, erokamano, erokamano. Kinyalo winjo mago pach oganda e county ma bende moko to nitie ma bende koro thichos siro paro mar thicho Rigathi Gachagua ka bende moko bende wacho ni ma mana oledhi en mana paro ma bende koro idhiro kod josiasa ma bende dwaro ni mondo koro Gachagua koro we thuolo mondo giyud thuologo mag telo to ahinya mag siasa e pacho kae. Erokamano ahinya.